Maukum jod bura mag buche mauke gwenge makaluo pako jatend piny Kenya William Ruto kuom keto chenro mag dongruok mane omiyo oganda luo e bajet mar higa mar 2025-2026. Jod bura mauriri mak Nyamita kod nyawadgi Maseme Lakta James Nyikal opako okang' mar keto tenge omenda maromo shillings bilion 3.8 e bajet manyien ne othieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaka okang' mar ting'o malo weche mag thieth e gwenge makaluo. Nyamita bende onyiso mor ne chenro mamoko mag dongruok mag gwenge makaluo ka okete bajet manyien kaka chenro mar chwalo gach reru manyasani kaka SGR nyaka e boma ma Kisumu kowuok e boma ma Naivasha. Nitiere barabara wa manyocho chung e Nyanza sani dhi biro. Nitiere pesa moket mar sugar reform karibu bilion 2 madhi konyowa e weche mag jopur mag tiang' mabende biro dhi mbele gi Kanyero. Oket pesa kendo mag hospital kendo upgrading mar Jaramogi Oginga Odinga to a referral hospital makoro bedo funded directly from national government. Manyiso ni jowa ka koro tuo ka en complication mok nyal kony karwa kacha kar dhi nyaka Eldoret koro wanyalo tero gi Kisumu. SGR manomoko Naivasha koro dhi chopo madhi nyaka boda wa mwariwre gi jo Uganda. Koro aneno ni gichako maber kendo wadhi airport wa manyocho kwamo mamigori odhi omed matin maoma be already dhi mbele kamano mondo ndeke madongo chak donjo kacha mondo wa improve godo tourism.